Wacho ni nyoro tu naonge burano noyudo ka nan ga appointment moro matis ne adhi neno ajuoga moro daktari ok ajuoga maringo gotieno ka jok mana wuoye nying ka nadhi neno daktari koro nyoro nyoka dhi ne apology na naoro kanyo but na winjo gima ne party leader marwa ne wacho to aparo ni onge gima nowacho ma miriambo nowacho ni ODM pok to oginene ODM pok formally pass a resolution nigi support William Ruto 2022 mamanta diere onge bura mose luongi ma ogano golo statement mo wacho ni wan e yiero manyien wadhi timo koro owacho ni ka in ja ODM kikidhi if you are speaking unless you wuoyo on your own individual capacity to kikidhi kidwa commit the party kendo the statement never was very clear kikidhi ni commit the party to gima party pokotimore nade kech mano is against the rules. For example, an kadhi wuoyo kaka mjumbe mar ODM, anyalo wuoyo kaka mjumbe Mark Nyamita. To kika wuone wacho ni 2027 ODM oseng'ado. Mano koro mabiro kare. Mana paro ni mane gima ne Jakom temo wacho. But kani winjo speech ne, the full speech, kech mano to mana ne pata chiel. Ne opaka hinya gigo ma serikal ma broad based e cooperation mar ODM gi Kenya Kwanza government osekelo kendo no thank ni experts mantiere kaka John Badi ma bene nie burano gigo ma gisebedo ka gitimo iwinjo ko wuoye wach airport mane wa lose makoro dhi Rwanda iwinjo ko wuoye wach mar uso mar Kenya pipeline mano wacho to jigo koko nango ka in gi pesa to mondo nyiewe kar mondo bed kanyo ko kawo pesa serikal mang'eny to nikech inyalo tere to the private sector onge ng'ama biro ting'o Kenya pipeline ma so mfuko ne mamondo dhi godo instead ng'ano bo bedo ka chulo ushuru to pesa mibiro usi kanyero wanyalo tiyo godo e weche mag maendeleo kar keto ni pod wadaolo gope mabiro medo jo Kenya gowi kora ta paro ni jok moko wacho to koso ji wuok e broad base koso nga apare mano to onge kech mano be kata party poko discuss okine kadhi okane nikech aneno ka Ngeto wacho ni ODM ng'amo wacho ni ODM ok nyal chungo ng'ato higa mar 2027 mano dong nyiso ni koro wuok nikech jatend piny Kenya William Ruto en osewacho ni en to chung ingeni kata sane Trevor kaka wan godi ka wakia koda kata in kinyinya chung president onge ng'amo osewacho ni Trevor ok nyal chung 2027 to kawuono wago kodi mbaka kata an ng'amo wacho ni ok nyal chung president to kamba nyalo mana chung president lakini pok wawacho sane mane context mana Jakom wuoye to mondo mi bende gima nyaka wang'e ni kata koponi wanyalo dhi tiyo gi Kenya Kwanza mondo mi ODM bo bed relevant mondo mi supporters mag ODM bo bed relevant kik wadonje te 100% makoro kochopo kuchocho to koro lose identity ma koro kunyal negotiate nikech ing'eni yiero ma 2027 nyaka beda subject of negotiation to negotiation no koponi kata no we presidency okunya wacho ni wawe presidency to koro wadong ni wadwaro expert omiwa kata ministry mar labor donge koro kuweyo to nyaka uchako dwaro gimoro kendo maduong' koro aparo ni notemo mano wacho in the context ni jowa nyaka pod bed together nyaka pod wa champion our agenda together mondo koponi ochopo samigo mbaka ma koro mar 2027 to kaka oganda kaka ODM inyalo wachi ni koponi wa supportu to umbende mae makoro timoro nade kech mng'eni arrangement mo wantiere sani endi to gwel ODM e kore ka koro power mar negotiation samoro ok ber ahinya to kama e mwasenene godo matunda mantiere kama